Jotend wards kata MCAs e kaunti ma Kisumu koro kwayo mondo osir kambi sukari ma Kibos e chiwo hand sanitizers maromo liters 11,000 ne MCAs duto 47 e kaunti ma Kisumu. MCA mogwel manoeri Beatrice Ochieng owacho ni gimoro ahinya kod ondamo ma kambi sukari ma Kibos okao mar Pogo Sanitizers gino ma jotelo duto onego osir ka MCA ma Southwest Nyakach manoeri Gada Olima omedo ni sanitizers goiko biro konyo ahinya e kinde nyasi mar Christmas kod chak higa manyien. MCAs goiko osingo mar Pogo Sanitizers e kanise, skunde, pogo ne jo bodaboda, e dho wedhe kaachiel kod chichni duto e kaunti ma Kisumu. Kano luongwa gi jatend Kibos kaka jotelo ma Kisumu mondo wabi wakao sanitizer wadhi wapog jowa moloyo e sani ma corona wayudo kosemedore e Kisumu. Ber mondo wageng' tuono kapok omako jowa moloyo rito mondo wamany thieth. Omiyo aduoko ne Kibos Sugar erokamano kuom kawo tuo mane gikawo noendo mondo gikony godo jopiny, nikech ok en gima yot gitiyo gi pesa gi ka gi produce godo sanitizers gi to gichiwo ne jopiny nono. Gima kendo ne wawuoro momoro wa en ka wachopo ka to wayudo ni ok gitim CSR ni ne Kisumu kende. Wayudo ka nyaka sanitizer ni yomo nyaka koa Mombasa itero nyaka counties mamoko. Omiyo wan kaka jo Kisumu ne wakawo advantage ni koro factory ni nitie karwa mondo wa support gi gime tiyo maber, gimiyo jowa bende gimiyo tich. Mano gima ber Kisumu ka factories tin. Maka wayudo ka nitie ng'ama okelo factory ma koro miyo jowa tich onego wa support. Kapo ni nitie wach moro kata matin to wabet piny kaka jotelo to waloso to wayudo kaka iloso wach noendo mondo economy mar Kisumu med dhi mbele. Wawe bedo ni wan jo Kisumu wasiko wang'iyo mana tij andika kende. To nego wabed ni wanyalo chung' kendwa maka ok wang'iyo ni pesa nyaka mana malo machop karwa kae ni ka jowa mondo chiem. Ma pogore gi mano taduoko erokamano maduong' kendo ageno ni wan kaka oganda mar Kisumu wabo support factory nikech nyaka gi investors moko manyalo dwaro. Kawuono wan Kibos ka mar mondo wakaw gik monyalo dhi konyo go oganda chien ma en sanitizer kendo da kawo thuolo ni mondo go erokamano makende ne kambi ma Kibos kuom the step ma gikawo mondo gikony community through CSR activity ma gitimo kawuono ma giluongo the county assembly mangima MCAs te both elected and nominated mondo bika mondo kawo sanitizer matin odhi okony go jogweng' mondo wabed very safe e wach mar COVID-19. Adago erokamano kendo ne the leadership marwa through Mheshimiwa Victor Rogers mo alliance gi the assembly mondo chop ka mondo wayud gima chalo kama. Wakwayo jopiny ne kwamiyo gi gigo to gitigo maber mondo gikonyre gibed safe ndalo ma wadhi festive season mar Christmas giritre maber kwasemiyo gi gigo matin ma giyudo gitigo maber. Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Victor Rogers, an MCA moyier ma Migosi. Adwa ni akaw thuolo ni makende ma mondo aduok ne Kibos Sugar the fraternity erokamano maduong' ahinya kuom chiwruok ma gisechiwore ma mondo wariemb corona out of Kisumu County. Machielo adwa ni agone gi erokamano ahinya kendo nikech ne ging'eyo ni mondo gimiwa sanitizers kendo gichiwo e wards magwa 35 kaachiel gi special elected members mag Kisumu County Assembly gimiyowa lita 200 between lita 200 gi lita 250. Gikonwa ni mondo kik wabed gi gigi wakete bwo kitanda e utewa but wa reach out to watene jowa ma nyithiwa madhi school sani kaachiel gi jokanisa manie alwora marwa gi jopiny mondo wa sanitize wa gol corona kata wageng' corona mondo kik bedi. Machielo kendo adwa ni mondo awach ni mondo wan kaka jotelo kaachiel gi jotelo ma ok obiro wa support Kibos Sugar nikech gik ma Kibos Sugar osebet ka timonwa gin gigo mowinjore moromo bed ni wayudo kuom jogo matimo ohala within the Kisumu County.